girore. Kama chielo piny owacho mamalo geto mar timo lokruok e sekta mar majan mondo omi oluwre gi lek mar dongruok mar higa 2020. Chenro no geno medo ndhadhu ne majan chai ma ipuro pacho kaka yor bero mwandu mag chai ma Kenya use pinjego maoko. Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ojiwo jopur majan mondo omi oriw lwedo lokruok gene ma sirikal kete kinde ma bende chike manyien matayo pur majan chako tich wuok tich manyien. Chikego geto medo atamalo mag yuto ne jopur majan ma pacho ka. Gachagua mane oyawo romo mar jokanye sekta mar majan kawuo bende osingo mar jiwo lony manyasani e pur mar majan, pok mar mbolea ne jopur kod tieko mibadhi e sekta no. So I understand a bit of tell us what we need to do. It cannot be chai tukienda London, we cannot afford because of how expensive it is, na imetoka hapa kwetu. Alafu mkulima hakuna kitu anapata. Lazima mtuambie tutafanya nini ndio mkulima apate haki yake. That the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law. As we sit here, we are able to come up with suggestions on ideas on how we can be able to take advantage of the quality of our tea so that we can be able to maximize or get better prices by at least setting minimum prices for our tea.